Jatend migao mar somo jagoro mongirore migao mar somo Julius Bitok okoni chenro mag arita oseketi makare e kinde ma piny madongo ma KCSE ochakore ayanga e pacho ka odiechieng' ma kawuono. Migosi ne olero ne loso e kinde yawo containers mag otese e kaunti ma Kwale kosiemo jonyuol kod ji duto ma penj ni mulo e yo achiel kata moro mondo kik tem rocho kata dhi ataro kod chike mag penj. Higani jopuonjre 990 timo penj mag KCSE kendo duoko mag penj ni migao mar somo yango ni biro wuok dwe achiel mar higani eri. Penj mar KCSE kata kamano rumo odiechieng' ma kawuono kendo igolo duoko mare e dwe mar 12. That one of the people involved in the malpractice is either somebody from the ministry or a principal or a teacher, because now these are my people. You are told now they are involved, then you have to say arrest them. You see how painful that is. So I would rather you are the ones reporting to me, telling us this has happened and this is what we need to do.